Arwakni machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Main chenro mabedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwange mesawa mar ohala gi mwandu jumani wachako kod ohala mano mag thedho chumbe lony manyasani. Kata mano mwanyawacho ni fabrication tainya kitiyo kod mwandu mag chumbe mitiyo godo kuonde mani malo ahinya kaka otende, ute thieth kod kuonde mamoko. Mani gimiyo kawuono warango Sigan Fred Akuno ma en jatatije ka American ma kambi Nyakwara moge jwang' manyaka sani umbe olak malach e kaunti ma Nairobi kod aluora mare kalure kod mwandu mag chumbe mabende gisebedo ka giloso. Owinyane ni Sigande nochako yo machal nade nyaka sani to mwandu gi ogolo gi kure. Moko bende wacho ni ogolo nyaka pinje maoko kaka Italy e kin mamoko. Osebedo kodhach kode yo machal nade. Iluonga ni Fred Akuno, awuoda Karachuonyo Kanam. Atimo ohala mar loso gik mitiyo godo e hotel, sana e jikon, mag hotels, mag restaurants, mag kuonde budho kaka coffee shops, kendo kuonde mitede kaka schools, hostels. Thothne gimatimo en loso gige jikon kata gige tedo mitiyo godo e kuonde iwacho ni madongo. Okay, yot. Ya ohala ni sani koro wan gi higni 10, nwachako higa mar 2014 nyaka koro sani koro wan gi higni 10. Ohala ni naneno ka there was a gap e market kuom hygienic preparation of food. It's more about hygienic preparation of food. Koro naneno ka nitiere a gap ma needed to be filled in the local market and also beyond Kenya. Emomiyo nawachako ohala ni. To gima duong' ahinya en ni kidhi otende iyudo ka chiemo kuonde ma samoro itede chiemo kata milose chiemo ok gin kuonde moko maler ahinya. Koro nwaneno ni mondo loso chiemo bed gimoro ma hygienic, mondo joma chamo chiemo kik bed gi complaints about ich muor kata food poisoning. Onego bed ni watemo dhiro gik mwaloso gi nekech gi support it is made in stainless steel ma is food grade. Koro ne chiwo thuolo ne ji mang'eny mondo oket hygienic preparation mar chiemo. Ana somo ohala, mane gima somo e college level gi university. To tijni omiya thuolo mar tiyo gi ji mopogore opogore kaka experts kaka chefs, engineers, nikech thothne en construction, nyaka wachiw designs moko e kitchen spaces. Mondo magi otimre maber nyaka wati gi engineers, architects gi other engineers. Aeto nyaka be wabed involved gi chef sana nikech en makoro en end user. Koro nitie kaka samoro dwaro ni gik moko obed arrange kaka odwaro. Mor mayudo mokwongo en ni kuom nyiepo moro amora manyien ma experience sana e gik ma itiyogo kaka stainless steel surfaces, abedo gi mor nikech ang'eyo ni at least nitiere jok moko ma are going to prepare food e surfaces maler. Koro chances mag yudo tuoche bedo matin. Mar ariyo gin jok matiyo godo gisebedo kaka family. Koro samora mama biro ka taneno gi around and ayudo ka gitiyo matek mondo at least gikony jok magidak go kata kuma giaye. Miya mor kendo miya mijingo mar endelea manyo tich. Mano e gima mora zaidi. Erokamano.
Yeah, ohala sama ichako nitiere capital ma idwaro. To a capital ni, labor is one of them. So kichako matin tiyudo ka i depend kuom wede, osiepe, ati ichako endelea ki itimo iluongo jolony koro chako tiyo kodi. Koro kamane kaka ne wachako gosiepe gi wede, aito kaka wasebedo kwa endelea, wayudo ka koro wadwaro more experts, aito be kata joma wachako gogo moko wa train mondo at least skills gi obed o match gima sani koro wadwaro mondo watim. Yeah, koro teacher kata gi wat kata gosiep ok apar ka en gima dwara ni ibed ni ing'eyo gima idwaro, ing'eyo penjo mipenjo gi duoko midwaro. Ka ok inyalo yudo mago, ting'e maber ni samoro ng'at ma itiyogo kata obed wat, obed ng'ata ma samoro ishare go background, samoro ok konyi. Ting'e gima duong' en ni ohala nyaka dhi mbele. Ohala samoro ok en mar ng'at achiel, ok en mar wede. En o exist mondo o serve customers kata mondo add value. Koro ka samoro jok mitiyogo obed wat, obed ok konyi, to nyiso ni kanyo iketo kando. Yeah, to chako to samoro ichako gi wede. Kichako ohala, seche moko ichako matin. Most of the time, kaka piny wakae, kata e continent wakae, yudo ka ji onge gi big capital amount. Koro ichako matin. Kata wan ne wachako e garage moro ka moro. But gima duong' en ni vision ni chalo nade. Idwa dhi kanye. Idwa ng'eyo ni after 10 years, after 20 years, after 30 years or after 100 years, biashara ni onego bed ni chopo kanye. Igero ohala mar michamo koso en ohala ma at least nyalo bedo ni nyalo konyo kata joma bang'i kendo nyalo dhi for generations. Kibedo gi mano, kamano bedo clear in your mind, ti ibro ng'eyo ni jotich matiyo godo gin gi skills machalo nade, customers ma atiyo godo kata mabiro ira onego bed ni atreat gi machalo nade, arito gi machalo nade, to mwandu maloso negi quality gi chalo nade. To samoro kata ng'ikruok moko bedo e gik mi supply, bentie kaka samoro iloso that relationship mondo kik ibed ni iwito customers. To bende on the other hand, nyaka ing'e ni to jotiji mitiyogo gi uwinjoru kodgi machalo nade. Keche ok inyal bedo ni in jatelo ma samoro jotich ok idwa winjo wachgi, ok idwa winjo feedback gi. Kech ohala gin ji adek, en customer, en jatich, to gi ohala itself. Koro ji adek gi koriwore kanyakla to ohala dhi mbele maber. Koro mane gimomiyo sani wan kaka wan ni, wasechopo kama wantiere ni. Nitie kembni mang'eny ma samoro nochako mbelewa, lakini pogi chopo kama wantiere. But it is because vision ma wan godo to gi jok mwatiyo godo. Aparo ni mondo ifaulu ohala, nitiere gik manyaka itim. Achiel kuom gik manyaka itim en nyaka ibed keen gi books magi. To mondo mano timre yo mayot, nikech in be samoro in wuon ohala imanyo thuolo chances ka gi kacho, nyaka ibede gi a department miluongo ni accounts department manyalo advise ni to wayudo machalo nade, mage monego watigo, to mage monego watim ang'o, wa reinvest kata wakan. Koro buge mag account ber sana e ohala, nikech mane gima inform kaka idwa dhi mbele gi ohandi. Koro
Mokwongo kata kapok ichopo irwa, wan e Facebook, iluongo ni American Limited Commercial Kitchens. Instagram, American Limited Commercial Kitchens. Wan gi website www.americanltd.com. Wan gi LinkedIn page, American Limited Commercial Kitchen. Mondi chop kae, one based industrial area Nairobi, Nanyuki Road, Boot Kenya Pipeline headquarters, kata National Oil Petrol Station. Koro kamano ka in Nairobi, inyalo chopo irwa mayot. To bende ka samoro okin gi thuolo mar chopo, to ing'iyo gik mwatimo to idwaro mondo ichop irwa, inyalo chopo kuomwa gi namba mar 07 4 0 1 7 4 4 4 8. E kinde ni wadaka uthuolo mar mondo mi wawinj kawuok kuom jalony mawuok e kambi okumba mar CIC Insurance Group gimiyowa maling' kachiel koda kariekni mopondo mantiere chenro gi mapile ka pile kaka inyalo tayo wandi. Wawinjane kawuok kuom jalony mawuok CIC Insurance Group. Nyingi lunga ni Ibona Tino Tinga, to aya Homa Bay County, kamoro milungo ni Sindo. Koro anya Kaksingri. To koni kambi matie atiyo gi CIC Group, to atiyo as a financial advisor. To gimoro achiel mano miyo koro wan kaka financial advisor wabiro kuomu ka wang'e ni wadwa konyou timang'o kaka inyalo kano pesano e yo maber sana. Ber ka wakano pesa kuom higni ma mbele koni. Nwach pesa ma wakano go biro konyowa e ndalo moko mabiro go. Niyudo ni jok moko no yudo tich. To kak ne giyudo tich, seche ma sa dhi bende yudo niya paro gi lokre. Iyudo ni kara kak ne ondik gi e tich, iyudo ni at one point giwacho nade gidwa weyo tich. To seche ma giweyo tich ni, bentie kaka bende gipangre ndalogo ma seche ma giweyo tich, to ang'o matimre nitie pesa moro ma gikano, makata ka paro gi olokre ma koro samoro yudo niya ng'ato dwaro timang'o, ng'ato dwa timo kata owala. Koro kano kokano pesa, nyisa ni owala ni to bo timo nade kano kokano. Makoro aluonge koni CIC mondo tim nade ochak keno. Kokano kong'e niya odhi take care of a risk. Nitie gimoro miluongo niya retirement. Tiyudo ni seche ma ng'ato tieko service kae, tiyudo ni miyo giga gimoro miluongo ni pension. Seche motimre nade, seche ma gichopo higni moko ma aluongo ga ni golden years. Tiyudo seche moko pesa no otin, ok en kaka kiwango mani paro ni dhi miyi. Mondo itim nade, iendelea go gidak. At least iwacho nade, we atim nade, we achak kano pesa. To pesa no emikano ichake chon. Kik irita ni seche ma koro iwuok retirement no ma koro itimo nade michako paro wach keno no. Ichake chaka chon. To nitie kaka jo kisungu wacho ni you make hay while the sun shines. Yes. Koro seche ma sunshine, mano maanisha ni seche ma gik moko ber, seche ma onge pressure mora. To makoro sechego aboluongi ne plan moro miluongo ni Smart Saver. To Smart Saver ne en igni ne matin sana en iga 10. To igni mang'eny sana minyalo dhi en iga 25. To bende be seche mikeno marwa matin sana en 2,000. To inyalo medo kulingana gi uwezo mari. To inyalo wacho nade ni ati ong'ada kata bang' dweche 3 kata bang' dweche 6 kata higa. Seche mikano pesa ni bende be ikano king'e ni ing'iyo godo goals, lengo moko miketo midwa mondo iachieve maisha ni. Koro yudo nade ni lengo gi nyalo pogre kindwa. Inyalo yudo ng'at moro samoro en keno ne okano ni nitie project moro ma odwa timo, to dwaro pesa mang'eny dichiel otim godo project moro. To ng'at moro wacho nade, adwa keno mondo seche ma koro awuok e tich, to ang'o matimre awuok ka bende be ambe nakano nitie pesa moro ma nakano ma bo timre nade, ma bo konya for
for after retirement no. To Smart Saver ni ober sana. Oken mana keno ni keno. En keno mabiro gi gimiluongo ni life insurance. Because ni kauga plan mar Smart Saver ni, iyudo niya, that one has been taken care of. Be wangado ne gik moko miluongo kaka ni personal accident. To personal accident ka waketo ni ei plan ni, iyudo ni ka iyudo ajali, iyudo ni seche midhi hospital okiti gi pesa ni. Iyudo ni CIC mabotimango mabochudi. In case ka ibedo permanently disabled, iyudo ka CIC nyisi nade, in kiki endelea gi chudango premium. In return until iwacho the end of the contract period, titim nade, ibi ikaw pesa nite, makoro boko nyisechego. Along the way, inyalo yudo ni kata, iyudo tuoche madongo dongo gi, moko makata samoro yudo mokonge kata gitiba, en mana management meke. Mano kaka one of them can be kaka cancer. Tiyudo ni bedo diagnosed gi tuochego. To kenda ngado ni gimilongo ni critical illness. To critical illness ni enade awach niya seche mikeno kodwa CIC botimango bomi compensation enga pesa moro kanyo maduong to pesa no iluonge ga nade ni sum assured. Samori bet piny tiparri tiwacho niya an kaka antie kamae an mam anshwani ati gik moko timbre na dodi kaka dwarore nini ngima mek nyithinda ngima mek janyuolna to seche maonge bise pariti paronia jogi to bodong nade. Koro gima ber niya ni kaw ga plan to plan ni wach ni kaw ne wa sure yunia in case ka iweowa gima botimre nango ni there is compensation mi botim nade mi bomi jok modong chien go. Makoro na jiwoji niya mondo wachak keno for long term goals. To ken mana kena ni keno. Ikeno kingeo niya en keno moro ma in case ka gimoro timbre ni iyuda jali ibedo diagnosed of a certain disease, iyudo ni CIC botimango bo compensate. Ise keno kodwa kuom igario. You can always ask for loan against your savings. Ibo mi loan mondi tim godo gimora mora me dwaro. We've really make the work easier ne customers wa makoro waro ne gi mana email to waparo ne gi maturities gi kanye sim. Koro reply mana kanyo, ten kakose reply, teno rita to pesa no bobiro. Koro ko wacho ni orne pesa no M-Pesa, iborne M-Pesa. Ko wacho ni orne bank, pesa ni iborne mana e bank modwaro mondo orne no. Ibo yudo wa Homa Bay, ibo yudo wa Kisii, tibo yudo wa kanye kendo, ibo yudo wa Kisumu. Namba moko ma ineno karingo piny kaini mago ma wanyalo tudri kodi mondo watimre nade mondo wane kaka wanyalo konyi yaw account mar Smart Saver. Kidwa chako keno, one of the mandatory things madwarore en ID mari kendo wabodwaro KRA pin number mari bende bi. And with mago kende gi beneficiary details ma wabodwaro nying gi, wabodwaro chieng' manonyuol gi, to bende wabodwaro nyaka namba gi mek sim to kaka gin related kodi. To with those information to wabojazo forms kodi to kawasejazie form to wakete system mar CIC. Any email, any SMS notification from CIC bo diga kadiga email neno kata be waoroga nyaka e normal SMSs bende be. To once you've said customer ma CIC en mana kamano koro chudo makuri iendelea mana chudo. Koro kaka jowala ajiwo mondo uchak mana keno to keno ni onego bet from your side. Koro ajiwo mondo bia mana CIC koni mondo wachak keno chon to kendo chon beber kendo mbele koni bo bet mondi sore kichako keno mana chon. Wasewinjo sigand jawala Nyakwarumoge Jwang' kachiel koda ka mano mar jalony. Kinde ni wadano wakaw yueyo machuok gi sani to ka aduogo kod jawala mar juma e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo.
donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mit mar thum en nyiduonge kod lony midoyo godo thum. Thum mar benga mit mar en gita migwelo kod lony makare. Thoth ji ong'eyo mana jower, to joma kelo ndhadhu mamit e thum wich jawilgo. Tich abich ni e chenro mar ng'e jothumbewa, wawinjo sigand jagita matuklu Owino Ramji. Atiyo gi Saida Karoli. Not one, Tanzania. Not ka kuro for 3 good months. Obiru manao maka officially okne warado. Bedo jagita bende ni kod berne i thum. Owino Young Boy eng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kod ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ang'o momiyo yie wang'? Donge ni linga. Naneno kiwuoyo gi pari maber. Sani bende seti marus gi nyako midwaro. To onge ng'ata mafwenyo. Kara en ang'o machandi sani? Machiegni kendo nyakura muge jwangi chenro ni maro alagi mwandu banka uyweyo machuok mwaka osani en geno mara ni wamedo somo kendo puonjore gik mopogore to parni nyalo turi kodwa sani kokale mbui me kod dutote mag Ramogi TV kimiyo waparo kachiel kodaka gino madier mar mondo watim kachiel kodaka paro mano maro ohala machielo dibed ja ohala iwuok e kaunti ma Kisumu Homa Bay Migori kata mano ma Siaya to dier ni mondo biri achiel kachiel mondo miwarango ohala mano ma itimo kimiyo riek ni mopogore orno SMS kokale lai marwa ma en 360 kata mbui mar Facebook yudwa gi nying mar Ramogi TV. Mana ka pod wantiere kanya kura muga jwang' wamenyo ja ohala wa mar juma. Kawuono wago touch bende kaunti ma Kisumu wantiere aluora ma Hippo Point ne jogo mawuok e chuny boma ma Kisumu kochomo yo Dunga. Uthoro kalo kombegi molosi kata kod tuoro. Moko bende ntiere kar kae molos kod makamno ni papyrus reeds kata magi mantiere e tienam mano manam lolwe. Ka warado kod wuodluo ma bende osebedo katimo ohala ni kuom kinde sani. Fred Onyango osebedo kae kaloso kombe mano ka ntiere kar kae kod gigo minyalo tigodo bende kaka miloso godo par. E aluora ma Kisumu kae owacho ni mor mare biro kalore kod tich motimo kachiel kodaka ohala mosebedo kae ka konye kachiel kodaka jogi. Mok en mana tich kende. Ma en gino mowuok kuom anyuola mare. Wuon mare mosebedo katimo tijni okalo rieko machalo kamae kuom Fred kachiel kodaka jogo mantiego kae. Fred ok tim tijni kende ni mar kae e kaunti ma Kisumu osebedo ka otiyo kod jogo man machiegni kode ahinya e tayo ohala ni mondo ne ni adieri obedo kama kare. Fred en rawera kawuono chope mesa mar ohala gi mwandu kaka ja ohala wa mar juma odiochiengni ma kawuono. Kachako gi nyinga iluonga ni Frederick Odhiambo Nyango, an wuod Ugenya. To ohala matimo en mar art and craft designs ya. Koro watiyo gi gik mawuok e dho aora mondo walos kodo gik wa koro waloso gi. Tijni mokwongo natie ki anyuola ka ne pod watindo. Ya. Kubate koro biro makora chako kodo mara to achake 2016. Aero gik mitimo gi lwedo ng'enyne sana. Omara ariyo due to tije betinde yudo gi tin sana. Koro naneno kar mondo adhi amany tich oko naneno koro biya ka to ability na mana wuok kodo school cha. Wakele machiegni kae mondo wanega koro wanyalo ting'o kodo jowa mamoko be. Challenges to wasebedo mang'eny
gin kaka weather, seche ma weather change. Mar ariyo be seche moko waonge kod thuolo makare mar loso kata karwa mar keto gikwage. Koro magi challenges maparo ni wa face sana. Ohala ni an achake tu kiakili. Koro an pesa mana tiyo go mang'eny mogik aparo nen mana 200 mondo achake. Manen mana manyiewo musmal gi yien kende. Modong' to nan kode wiya. Ayuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Koka sani be gik moko odhi malo. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Sani yuto ni maber. Mar ariyo kendo uso koma beche tin mogik set dhigi siling 8,000. Ojende wa mang'eny dwaro gima oseikre, gidwaro gima ni ready, ok gidwa gima pod kale process mang'eny. Koro kuom an to naneno ni eri achiwra kendo mondo abed kaka sample ne ojende mamoko. Be kata kineno kaka nachiwra bagide inyayudo ka an kod ojende mang'eny mabe osebiro mondo apuonjgi, mabe wapuonjogi, jomoko be wapuonjo dhi yawo kuonde mamoko. Koro kuoma to en gine maber, en picha maber. Nikech jok mosebiro mondo apuonjgi ng'eny sana. Kaka 2022 naromo kod ojana moro bokawa ba dhi apuonjo ne ji Homa Bay. Koro kono be nachaka duoga yudo kendo ji 2 ma koro nolowa mondo koro apuonjgi koro iye kabisa. Kuom nyaka sani gima mora ni kan wasepuonjre kodgi to nitie kuomgi mano wuok bodhi ochako kargi. Mano miya mijingo mang'eny kabisa. Nonro masetimo to nyisa mana ni local tourist mana gin mana jogwa maiye. Ema mostly miyowa ohala. Gima seso maduong' ahinya ni en gi yuto to kendo en gi puonj maduong' sana. Maka ibeda beda mos to inyalo yudo mathoth kabisa, inyalo yudo mang'eny kabisa mopogre mana gi ohala kende. Nikech iromo gi jok mopogre. Kasi iromo gi jok mang'eny, jo siasa, jok mang'eny, jok manyinge gi dongo. Jopuonje madongo long lecturers nini. Koro kiromo kodgi wach magiweyigo medi rieko kabisa moingo kata na pesa magimiyi. Mor man tiego maduong' en ni amiyo jok moko bende mor. Amiyo jok ma wan go machiegni be mor. Nikech gimomiyo wacho kamano en ni ng'ato ok nyal wuok e ode pile ka pile kobiro kumoko yude ber moro. Obiro mana kumo yude ber moro. To mano be meda mor kabisa, be mameda mijingo mar dhi mbele. Komiyo thuolo kendo machielo mayola ma pod anyalo timo kabisa en mano koro anyalo gombo ni ayude kata space moro maber manyalo lose showroom na moro maber. Nan gi moro to kuma nantie county government obiro wacho ni kanyo na kete kuma rach, but ka nyalo miya thuolo to pod anyalo mana endelea kendo anyalo ywayo yowere mang'eny mondo mae gima koro watim. Nikech kae maneno ka jite bire skul baneno ka tindo kelo CBC manyiso ni koro wadok mana kuonde mane wantie cha to kae ma en ote manyalo miyo rowere ni rito ok ber, kik warit. Onge sa maber, sa mora mora en sa maber. En mana keto chuny, ichiwri. Kisechiwri to gimora mora biro, gimora mora nigi sane, to sani kochopo to gimora mora midwaro bro timre. Koro handa ni wan gi nying miluongo ni Victoria Art Center. Inyalo manyi Facebook, Instagram, kata YouTube, kata inyalo tudri kodwa 07 17 44 08 45. Mano inyalo tudri kodwa WhatsApp kata inyalo go simu. Okay, location marwa wan along Dunga Highway, Kisumu Central. Wala kilo mwandu kendo miyowa mijingo mopogore. Nyakwara Mugejwang sigana ka sigana ntiere kod puonj mawayude iye.
miriekni mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Kawuono wasewinjo sigene ariyo mag johala kaachiel koda ka sigana mokelnwa kae kod paro maliw kawuok kuom jolony ma bende wan godo e chenro ni mar ohala gi mwandu. Agoni erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro ni. Arne wachaki nyaka sani ma koro wachopo e giko mare. Turi koda kendo juma manyien ka wadhi menyoni wali mamoko wamiriekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.